ni ng'anyono biro timore e yor kwe. Ripota marwa Eric Owenga notwak gi Raila Odinga kamae. Mogi vedo thuolo makende mar Twak kod ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende joma ng'eny ong'e kaka jakom, jomoko bende luonge ni baba. Wang ndalo makaren ng'eni Twak ma kawuono kod Odinga biro mana kodong' ndalo matin kata seche matin kende to chopo wuok tich bang' kuma ne oluonge romo kata ng'anyo mar sundo sirikal. Machiegni Mr. Odinga. Erokamano. To pimwan to ng'anyo mari miluongo chieng' wuok tich ni. Hie idhi rang'owa kokalo ng'anyo ma miluongo wuok tich ni. Gima luongo wuok tich en gima duong' bima pok notimre thurwa ka. Ok waluonge nikech wadwaro, to waluonge nikech piny owacho osedagi loso kodwa kinde mang'eny nyaka wasebed kowacho negi. Tarik 20 kane pok waluonge, wasebedo gi romo gi jo Kenya noduongo ni Barasa. Wasewuotho obedo gi buche 20 gik moko adek ma wuok madongo. Mokwongo en wach mar nengo mar dak thurwa ka. Nengo mar dak odhi malo kabisa. Chiemo nengo odhi malo. Joma nyiewo chiemo kaka mogo, kaka mafuta mag tedo, mafuta mar taya, petrol, diesel, stima, sukari, kata mana fees mar school odhi malo. Koro nitie jomoko machandre kabisa thurwa ka. Makata mana keto chiemo e mesa nyim nyithindo ok yot ahinya. Mar ariyo, lweny moro dhi nyime e kind jo-Urusi gi jo-Ukraine. Biro miyo nengo mag mafuta odhi malo, nengo mag ngano, nengo mag kata oduma odhi malo e chiro ma oko. Pinje machalo kaka Amerika, Brazil, Chile, Japan, Israel, kata Ulaya okelo weche mag subsidy mondo gikonygo jopiny. Mano e gima nyiso ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne timo. To sirikal masani ni kodonjo ni to gidhi gigolo weche mag subsidy go oko. Nengo odhi malo makuro ohingo fuk jopiny. Emo chandruok nitie. Wan wawegi ok ne wayie gi gima ne Chebukati otimo. Kane kucha. Nikech commission mar Chebukati ma yiero ne gin ji abiriyo. Ji ariyo koriyo gi Chebukati ji adek no yie gi gima Chebukati nolando. To ji ang'wen nokwer ni mano ni en miriambo. Gin ne giwacho ni wan ema ni maloyo. Koro bang'e wadhi e kot mamalo. Kot mamalo odhi yie gi Chebukati ni gima ne Chebukati olando ne ni kare. To piny mangima en ni ka nitie pogruok e yiero to gima idhi timo en ni ji duto dhi e saba no tidhi yawo saba tino nang'o mantie yie kanyo. Ang'adi no Martin Odinga, aparo ni higa mar 2017 ne doho mamalo mogik kokalo kuom Maraga nong'ado ni IBC notimo yiero marach. Kendo ne giwacho ni ok giyie kod yiero mane obagi buo Chebukati. Kaka Azimio, ere kaka ne uchiedho kod Chebukati uyie ne gochopo nyaka yiero manyoro makendo onyotimo marach makoro uwacho ni ne pod oketho yiero ok otimo makare. Kane wasigini kane jogo setamre kamacha mathematiko ndiko barua. Koro ne ogine ne odhi ong'ad bura kaka nong'adisha. Koro wakelo jarieko. Modhi otim iluongo ni ethical hacking. Ethical hacking no tiende ni donjo e iye kanyo e yo mar girieko mabiro miyo adier wuogi. Ne donje girieko ma gigolo gik moko mane iye kanyo. Bang' mano jatich matiyo e IBC kanyo bende owuok kanyo mawacho ni anoka ne mudho malaye ot. Ubende odhi ogolo gik moko kanyo.
whistleblower. Ogideni. Go to mo wachani magi adira okane mudalai ot magi kakane gik moko wuok gik monogologo ka wang'iyo gi mawa mane man go ka to romre manyiso ni Bwana Ruto noyudo kura 5,900,000 noyudo 8,100,000 mane adira. Mheshimiwa, ibiro kakanyo to isobedo kiwacho ni idhi timo ng'anyo i public to be isotemo chopo machiegni kata chopo ni Ruto owuon jatend piny mondo iwuo kode e gik ma wacho i rally gi. Ogini waoro ne wach ni mondo otim gigi odagi timo. Iwili mar Kibakisha en wuone mane en koda en mane ochung' motegno nolose wechegi to noneno kaka nokwal kuchwa gi Kibaki ma ji notho. En achiel kuom joma ne ayiero manochung' e negotiation mag Kofi Annan ka gin gorengo gi Mudavadi to gi Sally Kosgei ne giyalo gi joka. Koro sani wacho ni an mane adwaro an mana keto geno adwaro nus mkati. Ay machielo mar Uhuru cha ko Uhuru nobiro loso koda ni wandiko gik momino wawinjre a memorandum of understanding mane obedo published mogolo ni raia miyo ko mosre to dagi winjo gik mane wakwayo gin gik moko adek. Nengo mar ngima, wach mar yawo dak mar Saba, wach mar loso commission manyien mar IBC magi gik moko adek ma wane gi ywaruok. Ere kaka ng'anyo ma wang'ni nyalo kelo lokruok kata ng'eno ma ken ng'anyo mokwongo ma ibago ibuoyi kata itendi, ere ka ng'anyo ma ok tich ni biro chopo lek maru kaka Azimio ba chopo dwaro mar jopiny ma noyiero kaka iwachono? Gini ok en gima biro wuok tich, en gima nyaka wayud lokruok gi. Wuok tich en chakruok mare ma kodhi maber to wayudo gima wadwaro. Kotamre to onyalo dhi tich ariyo, kotamre to juma machielo chabe. Wanena kind osiep ikindi kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta utudre to kech jomoko bende paro ni samoro en ma chal kama udhire gi piny inyalo ng'eyo paro ma kamano? Yes, Uhuru en osiepna kendo kode kanyakla waromo kode ka gi kacha to osebedo gi tich mang'eny sani mag umiye og sirkal maka nomiye gi jotelo mag East Africa wach mar kelo kwe e piny mar DRC Congo. Jogi bende osebedo ka donre kode makata no joritne ma obedo kane kod arita kwe mano omiye kalore gi chik mar president ma owe tich. Negi golo moko kodong gima moko to jomok kelnegi manyien gi gin joma chalo kokwany kich mang'iyo gik moko kuome magin joma donre to Uhuru ochung' motegno. Oye wadoga na dala Nyanza kokoni honeno ka chal kama samoro dala kuma Nyanza kuma bende ong'ere ni inie kod mbi mapek mokalo sanano ka chal kama barruok kata nitie jotelo moko makoro chal kama giwacho ni gin gidhi tiyo kod jatend piny Ruto. Ere ka gini ibro timo ang'o mondo ikel base ni ma Nyanza ni kanyakla mondo chwal dwaro mari kaka gik moko mang'anyo makoro iluongo gi e pacho kaka wuono? Gin mano gin right magi madhi kuro to nitie wajumbe manoyier gi chama mar ODM to gin gi obligation nyaka giluw chike mag ODM. Ka ng'ato ool gi ODM wadwa nodhi riwruok machielo onge ng'ama otamo ng'ato.
ti dwani mondo kiwacho ni in kuri tiyo gi sirikal kucha ok dwa luwo jo ODM to chik wacho ni mondo iwe samo ng'anyo muluongo wuok tich ni kaka in jatend Azimio i obro kawo structure mare to giko mare en nang'o ok in gi luoro samo dokel koko kuom johera magi mabiro wuok oko chieng' wuok tich. Wan wasewacho ne jowa duto ni ng'anyo mawuok tich ni en mar kwe. Wadwa nyiso jopiny ni wanyalo kelo kwe gi ng'anyo. Emomiyo ne wasewacho ni wadwa ni jowa mawuok oko te ting'o kitamba marachar. To ng'ama ok nyal dhi matuo kata ma ong'ol to imiyo kitamba marachar itweyo kata e bade ka kata moro ting'o kama. Onyis ni en owuon oyie gi gima dhi nyime. Owacho ni joma nyalo biro Nairobi obi Nairobi mondo oriwre gi jowa mamoko. Bende nitie kaka isoketo ikruok makama mar mle uneno obila obedo koduma koko kobede samoro chieng' wuok tich. Wan wawegi wang'e chik osetimo gigi ndalo mang'eny kata buchi manyicha watimogi sa asa kapok wadhi wanyiso ogol mama ni wabiro kama odwa ni mondo kel arita kwe. Kaluwore gi chik mantie throka jakom mar Azimio migosi Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya ne osendiko barua ni Inspector General mar Police momiye notice ni wabiro bedo gi ng'anyo Nairobi gi kuonde mamoko me Kenya ka mondo police otim arita kwe. In gi teko maluongo holiday kaka ogai mar Azimio kose mano to iwacha to machiel oketo teko e lwet jopiny. Wacho ni teko duto te Kenya ka ni e lwet jopiny. Jopiny nyalo tiyo kode achiel kachiel to ginyalo tiyo kode kaluwore gi joma giyiero jochung' negi kamoro. To ka jochung'go obedo joma ndhoke nyalo dhi nyiewo to jopiny nyalo kawo tekono e lwetgi giwegi. Nyicha waneno ka janon buge mag omenda mag sirikal mano mikae Margaret Nakango wacho ni kane chieng' timo yiero kane yiero chiegni to ne ochune mondo opwodh omenda moko maromo bilion 15 nochune. Inyalo chang'o ne paro makama kaluwore ni nichien kod Uhuru. No, anyalo wacho ni nyakono nitie gimoro mane chande nikech joma ne tiyo kanyago wacho moriere ni nondikni barua maginyiso barua manondikne to kendo ok ne en mano kende ne gin mopogore. Yeno ka mana Ukuru Yatani nyiso bende ni nyaka sirikal manyien ni kanodonjo ni kata kapok gidhi gichamo muma Bwana Gachagua nodhi okwayo bilion 1.5 katiyo gi chik nogo no mane Uhuru jotiyogo cha. To chikno osetigo anang'eyo ni kata wan mawegi kane wane sirikal gi Kibaki ni wasetiyo kode seche moko. Kata sirikal mar Uhuru maiga mar 2013 nyaka 17 gi Ruto ne gisetiyo gi chikno. Mogik ncha odiochieng' ariyo mokalo ncha jatend piny William Ruto owalo lemo mag CS to chutho gisebedo ka giwacho ni ngima tek to ncha giwalo joma ng'eny ma hawo mana 51 kaka jatelo mar Azimio inyacha ng'ono iwelo makamago. Gima nyiso ni jogi ok nigi chung' mar gero piny kendo konyo jopiny. Gitkinyo giche en mana mar chiwo tich ni joma ng'eny gi joma nyiche no chung' moyombi yiero koro imiyo gi tich kamoro mondo gidhi gidonji gibedie. To anok pani mane tima sirikal onego tim. Ka jogi dwaro tich kaka gidwa timo biashara imiyo gi mana yo magitimo biashara. Wuoyo gi jahera mari mosebedo ka kedo ni samoro mosebedo ka ng'anyo ni pile wacho to baba ni en pile imaye bende nitie geno i safar mari mar
kelo giko mag gik madhi nyime e pacho ka ahinya weche mag yiero. Jo Kenya mang'eny ni kodwa kendo biro chung' kodwa. Dalonjo thuro mondo obed gi chir ni wanyalo lo lweny ni. An ma gima dona wach jo Kenya nam. Tamora ahinya gi kaka gisechung', kwe ma gisekelo kendo be nyiso ratiro kuma entie. Mano ne en twak moro kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga e pare makare ni en twak mobiro mana kodong' seche ma chuo kende to ng'anyo ma oluongo e boma Nairobi biro timore e thuru ka. Kaka mano aduoki studio achiel kachiel ko ke lap mare makaren an Eric.